not expensive. Kube is less than a shilling. Karakanga into no shilling ario. But your matter commercial money go be no shilling ario. Ininga muchi one gi wose pesa matin kabisa. Mage kuonde ma wan problem on economic value. Inge nitie gik moko ma na wacho. Owadwa ni gin jo NGO. Age ni konyo wa grief ni mangeny. To gibende gin part of our problem. Nikech gibe gichoko nwaga choka jomoko to gidhi to gitimo samples to giwondo wago kabisa ni gini ne kare to gino to misinform totally. Like you would find na MP wacho no yombo nene mogede mogik to gima kidhi dala kore rango gik mogero to onge. You understand? Collection of data when is wrong. To end wrong nango. End wrong nikech ango. I'm glad ni vidala. Yo moko to bet you fees to koro go sim. Ngani ncho genu gene. Ingeno we support amanga cha. Ngano gero nuki maber kabisa. Seje moko we nganga manyoyo do basari. Basari chi maber kabisa. Tendi nyen nyawari yo do 3000. 10 to you do 10. Manu mija kan yo is all along I've said gimiluongo no education. Kanyo kwa compromise ye okwa bi compromise ye sirkal medugo. Ondiki katiba kane wa independence. No abro tie ko fo wabiro bedo gi chiemo wabiro bedo gi chieth mano kama kwado wege anybody obed gi milion basari okadwa winjo let education obed enable mangata ngala nyalo access koro kanitie problem ya to gwenge no nyuol to ya to gwenge no bentie moko mano okonyo na jomoko we koro other things go be part of that problem that leadership MP nyalo bedo piny. I would call some of my friends to go around my nebul Jomanya Lutimu Gimoro. Give the other thing Mumi Wafil and data collection. Like I remember Jimo Kawanda in Ochako, a university Rangalai School of Deaf Kacha. To get a 4 degree. Tongamone obene kwango de kanyo. Toko kao data maja punji. To Japunji ngene en ngamo ne godhi okwongo tim diploma e kano end up gero degree. So the idea no gore piny nikech selection was wrong. Owado wacho wach mar hospital. Sama governor awinjo kiwacho infrastructure ma hospital. Akiani did alawen nikech an sim apar maso yudo. Any dana uchiel ma yiro dalawa no the access treatment mo referral. To seche moko gima giluwo mo referral is just a machine mo nyalo keto konyo. Angi sani an gi jok mang'eny gi ji mang'eny ng'in na tiyo gabana. Ma wacho nane miya tich kaka clinical officer. To kidhi siaya tinwang'o numa dianyi onge a clinical officer. Iwinja. Ngeche ne the manner priorities were wrong. To en wrong nango. Gavana utero yath. Yala. To poko chopo siaya to yath sod onge. Koduogo to nwang' ka yath cha onge. You understand? Ngeche niya. Kwadwa konyo health sector. Ka ina businessman mano ya chemist. Let it be known nini na businessman. Te dwar a pharmacist nik. Pharmacist ni ema certificate ni obed kacha. Kopo nene ngama noso itiwo. Ini no business. Koro samwa biro to wapenjo pharmacist ne. Yen mo kele kage. Kalo regi chieth man ka. Nikech nwango nyama kwalo yath yot. Kech you look at dominant problems. Less dominant problems. Inyano akanga to stock yen mar of less dominant problem iduke to monego be no uso ka to ko usi. So our problem ene kwa deal ge the consumer is wrong. Emo mi ane nwang ni athoterio nikech hospital ok nyal bedo functional. Kato be nagi machine machanadi. Kato wa import na machine India, kato wa import mana mani. Kaka winjo ni tinga maro ntie mwagolo Canada. Neno ka jojensi onde koka. Gidwangi no ento makuro paya no. Eno paya mana ka driver nindo to opaya. Kori ngeyo. Mae gima wadwaro ni kidwa konyo kamoro. Nikech adwa ni rang, kidhi siasa ni. Vicinity ma siaya.
tikwan chemistries mandi. Temo no in less than 20. To giduto gi loso pesa ma is worth. Adwa ni mak paro no gi kanyi ngisa ni wakao yo marwa mokongo mondi e kwa duogo wadhi mbele kod twak marwa nyaka Ramogi jongo modho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak marwa ote magi bende aneno kuoro abo bedo kasomo gi achiel kachiel bang' yueyo makao gi sani kik idhi mabor.